Riwruok mar kanise mag Pentecoste pacho ka ndi wuok tumo suo kon jotelo mag wacho ni odich tomore ayanya lela to jopiny hinyore ka gitwako jofombo jodlogor seo bende duol mar NDMA mag wacho ni oserem tiyo tijgi makare mar kedo kod midhiero mar oula manego jo Kenya higa ka higa ka gidwaro mondo duol no owuoko. Simfros Okinda ngiler. Paro mopogore medo nyuolore wi ywaruok e kind jotelo e sirkal kod kweth mapingo piny owacho gimosemiyo ayenje dhuolore koni kod kocha e lela. Riwruok mar kanise Pentecoste okwedo jotelo kuom tomore ayanya e lela gima giwacho ni kelo wich kuot kod achaya ahinya ne kom mamalo mogik e pacho ka mar jatend piny. To josiasa gogo gi bende nyocha neno ka gimako nyithindo moko ka kondiko gik moko e mbui kata koket mana sanduku mar ng'ato to go pich ng'ato to mano koro mano en na gimoro marach kabisa imako ng'ato ma ng'ato tho nyaka e jela to kara ng'amo yenya dharani gi wang' matek e nyimo oganda kara mano ken makos kosetie hate speech enang'o jomochung' ni migawo mar joma wacho weche mamono wadwa neno ni kochare kawuono uchak tero jogi e court e kwa bang'eyo ni utiyo tiju. Kotelne ko jakom mar PVK Pastor Peter Manyuru jodologo wacho ni magi timore kinde ma jo Kenya ni kod achiedh nade mapek kamoting'o ula manego ganda kinde ka kinde. Ewi mano gidwaro bende mondo keth duol mar National Disaster Management Authority mano chuogi mondo ked kod masiche magi wacho ni okosetimo tije yo makare. Disaster Committee man ga Kenya ka kara tije en mane. Okapar ni ka dhano nyalo tho higa ka higa tiko dhano to waduogo wan mora to wakao Kenya ngima dhano wakao mayot sana. Omiyo wawacho ni management committee mar disaster no mondo oriemb joge tich. Ka pes disaster ni ara Kenya ka wabed ni onge pes disaster. To kapo nitiere allocation mar disaster mar joma chandre kata joma yudo shida Kenya ka wadwa neno ka pesa no tiyo ka konyo joma osewito gikgi, joma wito ngimagi gi joma wito hendni maggi. Kamano bende ginyiso serikal mondo dhi nyime gi moko ute ma ogere wang' pi nyaka mago mayudore kuonde ma joma onyalo odakie. Wadwa ni chik mar Kenya mondo tini jogi duto te. Omiyo wadwa neno ni imuko ute mag tache modak Leleshwa, jomogede riparian land kamora mora e Kenya. E kwa bonge ni serikal kara en serious e tich motiyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatatije maduong' e kambi ma Kenya Railways Corporation Medusa Philip Mainga korero ni gedo mar gacho